Watimo penje Kenya ka malo penj mar klas 12 kamoro mano mantie penjo osebedo gi kwe hapruto bed kodu kuonde mabenda tele kaka Maseno School kaka Jakoma the Olympians. I continue wishing you well, your Diemo well, your Asumbi girls well, kama Feta Makanitie Uganda Luo somo kikiwe somo neme uso ne lo somo neme uso ne dhiang somo neme somo ketu nyithindo gi somo nyasaye erowa emo mi wachopo nyaka nyathima wiyo golo oko kikidong ot ne ka koro Cleopas dum kanyo maber dino we this cool dikoro ywarimba kamoro kawani ywarimba raja waje ni okonyal bede studio miwache kesungu wateru nyithiwa sikul kata teka tiwuotho duk nyasaye bed kodu nyasaye erowa kendo bro tayo 2032 Wuod Luo will be sworn in as the 6th president. Keturu mane lamu. We will give a agenda. Ale miyo kende set kaya. Wasebe doka uwe